Jodak e gwenge mag Gwitembe, kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho tiek ywaruok mosebedo e tong' kaunti no gi Migori mantiere kind Migori gi Narok. Giwacho ni pod gidak kod luoro nikech ywaruok ma ikelo kod lowo malach ne oingo eka 50. George Juma leronwa wachni. Kata bed ni piny owacho kawo kalo kuom migawono marito kwe pacho kae osebedo ka singo mar tiegruok ma osebedo e kind ogendni ma odak e gwenge mag Gwitembe e kaunti ma Migori kod Ang'ata Baragoi e kaunti ma Narok, jodak go wacho ni nyaka sani onge okang' malong'o ma osekaw kod piny owacho e kelo kwe. Inaonekana sisi si wa Kenya kamili. Kuna kasoro fulani na tunaomba kwamba tuchukuliwa kama wa Kenya, na tukiwa wa Kenya tulindwe kama wa Kenya. Monj ni oganda kod kethruok mag mwandu pod timore e tong'no mar Gwitembe kaachiel kod Ang'ata Baragoi, gigo ma ikelo kod ywaruok mag lowo malachne loyo ekas 50. Juma ma okalo jopur mathoth ma opidho cham e loni ma osebed ka ilaro kuom higni mathoth ne yudo ka odumbgi ekas buora obeti. Ng'ombe zetu zinapelekwa, chakula chetu kimeharibiwa, lakini tuko na serikali ambayo tulichagua kwa kazi hii. Hawatujali. Tuko na mbunge, tuko na rais, tuko na PS. Vitu ambao nimeona huku ni vitu za maajabu, kwa sababu kuna mimea ambayo imekatwa, mahindi, kuna viazi ambao zimeng'olewa. Sasa hivi familia kama 100 zimeathirika na hawajalima, na vyakula vyao ambavyo walikuwa wamelima hapo awali vimeng'olewa, mahindi yamefyekwa. Moko mjipur gi sani ok nyal kata chopo e puothgi mondo koro ging'i chambgi nikech luoro ni dek monjgi. Tusaidie. Sisi tunateseka sana, watoto wetu hawasomi, hata hatuendi kwa shamba. Tumekatazwa kulima. Tukienda tu kuinama tunafukuzwa na marisasi. Tujui chenye tutafanya, sisi tunasumbuka serikali. Tunaomba mtusaidie. Moko mjotele kaunti ma Migori mane otimo limbe e kama ywaruok nitiere ni ne oromo kod rawere mane dwaro monjogi, ka bende ne oresgi mana kod obila mane okogi. Hata wakati huo tukitembea, kuna vijana walikuja wamejihami kutaka kuvamia, na tukikuwa na security hapo, na tunajiuliza kwa nini step isichukuliwe watu wetu waweze kuacha kuuawa katika hizi maeneo. Monj ma osebedo e tong' kaunti ariyogi ma oting'o Migori kod Narok osekelo midhiero mathoth ma oting'o thoge, hinyruok mag oganda kaachiel kod kethruok mag mwandu. Kwetu pale hatuna amani, tunateseka kipindi kirefu. Mimi bwana wangu alikuja akauliwa nyumbani, nikaporwa vitu kwa nyumba ikaisha. Serikali mtusaidie. Serikali ya Kenya itusaidie. Kuna watu ambao wameuliwa. Moko mjogo modak e tong' Ang'ata Baragoi kaachiel kod Gwitembe bende osedar nikech ywaruokni. Tumetolewa mashamba kipindi kirefu, atulimi, tunateseka na njaa. Jodak mag Gwitembe kaunti ma Migori wacho ne gisesandre kuom higni mathoth ka giseyo piny owacho kuom rem e kelo kwe kind kaachiel kod ogendni mamoko ma osebedo ka yware ni wach loni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koth mapek ma osebedo ka chwe pacho kaendi osekelo oula monego